bathe moro chako neno e winjruok machielo mar biro siro e lony manyasani chenro mar chef niendi. Senior Kenya ka weche mindnende. Vijay. Serikal en ohala maduong'. To en ohala maduong' ma joma yude nyinyo gin joma nitie. Kwa dok chien ka Mwai Kibaki odonjo serikandno. To ni winjo ka gik makori winjo ka mieno serikand William Ruto ni ne mieno mag Mwai Kibaki. Ni winjo ka ndalo no e maweche mag Anglo leasing uoke. Ni winjo ka ni chako weche mag free primary education. Ka nitie scandal maru mano wuoke Ministry of Education. Mano wach ni nitie menda makore lach mano cham gi jodito ma ne nitiere ministry kanyo. Ma bende ya wuot luo moko ma weche somo ginegi lonye kabisa, moko ne gin jotend sikunde mamoko, moko no setiwe migawo mopogore mag somo gi. Bende no maki modonje ne gi mamoko no ter nyaka jela. Nyisi ni serikal mora mora kodonjo Vijay. Tajenda gi mokwongo en ga ni to pesa manyiew watiyo gude campaign wadwoke nang'o. To kanyo nikech serikal bende ibugo gi jochumbu ema gibire gi idea mang'eny. Giko ni Vijay kaka jatend piny ing'e ni koro health ka wan gi paro moro manyalo konyi. Paro ni ber, koro wan wadwa mana ni support tikone wajumbe mondo lok chik, to ka gise loko chik to gini kodhi maber to yuto nitie. Nikech NHIF pok ayudo ng'ama koni NHIF yande rach. To kata kano rach to ne nitiere nafas mar konge mondo bed maber. Tineno kikelo ni gimanyien te. To gimanyien ni ikele gi nying mopogore. Tikele tikone obro timonu kama kama, to obro timonu kama kama. Tikuongi wacho nono ni en gir serikal. To koro ka chopo kuma koro nego chakore ni kore kiwinje joma nitie. Tiyudo ka gin ongoke, gin achudhe, gin jochumbu e motelie. Vijay an kipenja ni bende lokruok mitime migawo mar thiethne en lokruok mar konyo jo Kenya koso ooyo. Abro koni ooyo. En nafas mar jomoko loso pesa. Nikech mana kaka Nyaraila wacho ni ka wajumbe ne loko chikegi to giwacho ni gin meche magono bodengi ne gikia. To ne gikia nang'o to chikegi gine magiloso dak ne gipenji e penjo gi ndaloro. Koro japinya ka penj mjumbe mare. Emomiya koni ng'ata nyaka ipenje mjumbe mari. Nikech gine mane giloko chikeni. Ang'e ni ma jo ODM kata jo Azimio to bro kodi wan no kwa gombulu ne support gini. Bende kare. Nitie nyaka weche mosedhi e doho. Ma doho se wacho ni ooyo gini okoluwo chik. To maka pil, tapil court ka emi wacho ni wabro keto a restraining order gini odhi adhi mbele kwa winja ng'owa. Kesno. Kesne. Emomiyo koro gidhire ahinya. Gidhire ng'wech. Vijay. Akia kata en SHA, akia kata en shift, akia ni en ang'o. An gima ng'eyo ni gini en gir loso pesa ne jomoko. Ok bero ngima ja Kenya. Governor.